endi en tieno mar kuku mar wach mikelo ne kinde ka kinde kod an Jeff Olombaka. Odiochieng' ma kawuono antiere kod okil Kamalo ka studio kaendi. Odwa rango weche achiel ariyo adek koni endi maluwore kod kweth mar NASA mabende ne gikawo mar dhi nyim doho ka bende gikwedo okang' mager duoko manogol kod IEBC manoero mar jatend piny owacho. Wadwa rango ni to sani makoro giyie ne gidhi e doho mar Supreme mabende ne giwacho ni gidhi ang'o manyalo kelo wach ni koro gidhi e nyim doho. To kaluwore kod bura mane gitero higa mar 2013 gin lessons mage mane giyudo e nyim doho ang'o momiyo sani gin kod geno ni gichak gidhi e nyim doho. Maendi en ranyisi machalo nade. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. Mosogando. Tanyi kwa ramugi ajwang kamura muntiere jo hera mag lolwe kuwinjo wa seche gieki machigni uru mondo wapim wach. Nyingi wacho ne gepo kanyiso gi nyingi ayiso ne gimitim. Erokamano Jeff. Geno ne jo kanyana mong'eya to jomoko ng'eya an luonga ni Charles Omanga an okil Kamalo. Erokamano inya. Uri Kisumu County. Erokamano inya okil Kamalo ka Charles. Charles aniere yiero ne orumo waneno kanitiere nonro manogolo koni kod kocha kod observers jok mane rango yiero wasewinjo weche mowachi kod pinye opogore. Ini paro kaka okil Kamalo kan yiero mar piny mar Kenya ne odhi nade kapok wadhi e weche ma nitiere nyime. Jeff mkonga na kawo thuolo ni endi kapok ochako twake weche mag yiero mondo aor kuyo ote mar kuyo makende ne owadwa kendo wuoyi mosenindo Chris Musando mibiro iki ndalo makiny to ka wawayo mano Jeff gimoda na wachi en ni generally yiero notim e yo mokwe notim e yo mokwe ne maro kwanene okenge moko kata ma okelo tulo kata kunde mane goye kura koro maga gik momiyo ng'ato nyalo wacho ni yiero notim e yo mokwe king'iyo higa mar 2013 gig timo yiero biometric voter identification machines jogo mane tiyo kod gimone ta yiero ne okomi puonj moromo moko ne fail completely ne onge battery mano end up ni kunde moko ne ji ochako doke e yiero mar manual koro mane omiyo success mano bedo kum yiero masane ni en ni kunde mane obedo gi ng'ikruok matin e kum mashinde gi endi ne obedo corrected in good time ma ji odhi mbele gi chenro mar yiero mane omiyo nyalo wacho ni yiero ma notimore yo makare. It was peaceful, it was fair, and kuro the other elements mag transparency be not ime yo mauyanga kata ngo mano to kuro podwa wen kich not ime yo mag technology. Erokamano nya Charles awinjo wach machalo kamano. Iparo nade kotenore kod yiero mane wadhi 2013 kendo sani eri 2017. Iparo ni chal jo Kenya osegoyo atwa nikech ang'eyo ni nitiere ng'ur mano betie tanoka oganda mapacho Kenya ne okubedo kod weche mag tungni moramora. Jeff gimana na wachi ni en ni jo yiero mawang ni jo Kenya osego atwa kata duol no endo mata yiero Jeff ntie kunde maka gimoro modhi maber to nego beno yieni kanyo to odhi maber in terms of neno ni mashinde mag voter identification ingeni yiero marwa pok odhi e technology completely. Yes. Gima steps ma wan godo mokwongo gima nomiyo tulo nobedo mwaka 2007 to gi kendo gi ng'ikruok mag chenro mag yiero manomiyo wachopie do 2013. There were two commissions dunde ariyo mane report ariyo manogol. One nogol gi ng'ad bura maduong' e do ma South Africa Johan Kriegler. Kendo machielo no tim tok yiero mar 2013 manotelne gi retired Justice Philip Waki. Yes. Gimane jogo recommend any elections mag Kenya must embrace technology. Embracing technology in terms of biometric voter registration and electronic voter verification. Tenane ibedo register ko lweti to ching'wedhi go ombulu cha bendi cha kiketo. Yes. Technology maradek en results transmission choro duoko mar yiero koro ken tingo debe go tas biro godo bo maste kwano kachiel ne Jeff achiel Omanga ariyo tenane duoko moland kacha nyaka ore e National Tallying Center Bomas e yor ang'owa e yor teknolojia koro mane step ma okenge makoro wasego chakre yiero mar 2007 nyaka yiero mar 2013 kendo sani yiero mane watimo jumachiel mokalo mar 2017 koro momiyo duol mar ta yiero kuom neno ni wang'ni kik wabed gi gigo ma
betri onge gi or joma wayiero ni mondo dhi okony ji ta yiero gin jogo eko moko dhi osomo masinde gi magi winjo maber mondo mi gikony oganda go eko madhi biro go kura to pok ong'eyo kaka itiyo gi gigi. Koro kuom to that extent nyaka wa extend puoch gi pak ne duol mar ang'owa mar ta yiero Jeff. Koro magi okenge mwasekalo. Erokamano nya Charles awinji maber. Ing'eyo maber ni sani iri koro kweth mobalo kod piny owacho manero mar The National Super Alliance ne ogolo jwa kod ng'ur ka giwacho ni ok giyie kod weche mag duoko chien kocha chane ne giwacho ni ok gibidhi kendo e nyim doho. Ok ang'eyo ni ang'o mane omiyo giwacho kano to nano ka gichaki kawa tua mar dhi nyim doho. Iparo ni ang'o manyalo kelo lokruok e paro machalo kama? Jeff, an aparo ni wacho mane jotelo mag NASA wacho ni dhi e court is not an option. Yes. I thought it was a strategic statement. Strategic in the sense that ni mondo miyo ka opponent onindi kata par ni jogi dwa dhi e lweny koro gi concentrate mane yore ng'eyo to wanyalo dhi keto arita ne mwandu jopiny nade, wanyalo dhi keto arita ne ngima mar dhano nade, tere kaka wanyalo hakikisha ni ng'anyo mamuolgo oko lokore tulo kendo kokelo hinyruok kata kethruok mar mwandu. Koro paro mar court cha ne ogidhi gibedo. Koro paro ni ok ne jowa nok dwa dhi e doho, jo NASA nok dwa dhi e doho. Ta paro ni ne gitiyo gi that statement mondo kaw go opponent ni onindi kata kik chak ikore e line machalo kamano. Koro wacho gini last minute aparo it was just a strategic statement or a strategic move that we waket patch gene ke gipar ne wabro dhi do, but ultimately nikech wan kaka wang'eyo kata kene ng'eyo kaka jatend NASA moluora Raila Amolo Odinga nye wuoyo no wuoyo kaka statesman kendo king'iye kata kuwuoyo kata kosomo yo to gi gik mano wuoye en nyiso kidono mar telo en ng'ama oluoro chik nikech en bende ng'eyo ni nitie yor doho nitiere bende yore mag ng'anyo mamuol to processes gi gin gik ma cannot go on at the same time. Okinyal bedo ni ne doho at the same time people are on the street ng'anyo mamuol. Kora paro ni step ma dhi doho ni, and actually Jeff gik makare kata justice can only be found or be done in court corridors. E court kache minyalo wacho ni ng'ato ni justice. Tendara kama iwuothe ne onge kama justice nyalo wuoke. Koro miya paro ni jotelo gi kinyo neno ni kaber to watemi wuoth mar doho. To machielo mabende ji penjo to ka kinde mokalo ne wasedhi e doho to duoko mane wayudo e doho nok wayudo duoko makare. Nikech ang'o ma wanyalo ng'iyo sani miparo ni dang mi ang'owa jogi dhi e doho kata gimoselokore. Gik moselokore Jeff en ni ka wang'iyo process katiba e article 86 wacho ni the voting method mober kido mar yiero duol mar yiero de wach ni gi yiero mondo jo Kenya dhi otigo. Process no must be transparent. That method must be verifiable. That process must be credible. That process must ensure the election process is free from any malpractice, safe and secure, and public access. Gima gini wacho emomiyo kane odhi olok ginene chik mar yiero mar mwaka 2011 to kwaseyudo katiba manyien mosewuoye ni future elections must be transparent, credible, democratic, fair and secure. Emomiyo kane odhi olok chiero king'iyo article 4 section 44 mar Elections Act ne koro temo mana wacho ni election will embrace technology. Mana omero kane odwa bedo mwaloko chik mo biro gi weche mag in elections integrated management system. Koro gimoselokore sani Jeff en ni jowa sani koro kwach ni ng'ato no go moriemb returning officer polling station. Koro wadwa ng'iyo ni to if a returning officer was chased from a polling station, how would that have affected the overall tally of that particular constituency or the candidate mane that agent ochung'ne? Wang'ni gima jo NASA yuago en ni a voter result transmission kacha madwaro ni samiore gi SMS igo picha ioro tas to tas no bende must bear signatures mar agents, returning officers, ng'ato ka ng'ato nyaka ket sei mare mato keto sei boxes ma jogo e kuraka be nyaka gi confirm ni wasil gi maber maonge gimoro manyalo wuok kata gimoro manyien ma ng'ato nyalo chak medie iye.
to king'iyo sani tineno ka pod kata king'iyo social media platforms kata itobok moko kata ute mag fombo gi keyo tino ne jokwath moko areas moko kaka Turkana no yudo cartons mag ballot boxes moko mar abandon giyude bung tendo gigi should be safe kotiek kweno to nyaka be ni gigi okan magin kamoro maka sani wadwa dok area no wacho ni kurani choko kwan makare to kwa kwayo ballot boxes go to wayudo gi but in the event me nyalo wacho ni nitie box momo yud kamoro otima no kanyo to akanye was there an access to if there were excess ballot boxes how did they get access to that forest kuma jo kwa diek wuotheno endo Jeff koro sani kwa dhiga jo nasa dwa dhi do Jeff mondo mi jo obed gi geno nikech nineno kama kalo ne wacho na affidavit oboke moro no kel ma chigni page 1000 kata 900 gi wiye mane jaje sokoni kalore gi thuolo machuok mar winjo case wok wanyal admit to issues of procedural technicalities katiba marwa maduong article mar 159 wacho ni justice shall be done with undue regard to procedural technicalities. The mere fact that no comply with a certain process, yes, man is a procedural issue. Koro kotu kule concern man mane para mwanya logolo ne do masarika ne jogo ma bro di do tulu mar di doja ki kodwa court dictate pacha inya on the procedural issues but court dictate pacha inya neto bedang watim justice be jomo bire mbelwa de yudo haki iwinja koro joma di do sani kaka jonasa kage dwaro mondo gikonyre to gi hakikisha ni gik ma gidhi tere mbele do Jeff gigo matin there was a challenge in terms of voter transmission. This one from 34A, from 34B is not corresponding with the result. Manobedo they displayed the one that was used to declare results. Or Mantire Sanimo Obedo made available. Is there any relationship? Is there any discrepancies? Asukonia Karka Wakone, Duokomano Wuka, returning officer in Noko sign, presiding officer in Noko sign, Koroka Wachi Chinigini, Samoro Mamwaka Machielo. To Kancha Winjo Wichi Mane Wachore Kate express comment. They were saying Nigini or interfere MCA or Kwalne governor Obro Duga Mano Charles. So Kao Yubantel Kaito Duga Chelkachel Warang and Tokajo Nasa the Doka Gini, the Guinea Witch Magimone Beni Girango. Giri will be waiting Kaja Yoka Gimegachoni, Guinea no affect Nyaka, Yeromar governors, Manisoni Korosamoro or the Nyaka Pena Kamara MP. So Ramon Samagi Donieri, Gin Unigobeni Keto, Uteku, Marwach Margi, Kumachalonade, Onamiki Bed Kodo Waiting Matos Manya Lokelo, Ngingro, Catanyalo case Bedo, Mindi and Kumarwach. Indian kukumar wach kodan Jeff Lomba kaka wantire kodokil kama loka Charles Omanga orango weche obede dhi mesaniri mabede koro kweth mar the National Super Alliance dire nyimdo ma Supreme kabende gikwedo duoko mar yiero mabende ne ogola chaka rwaki studio kama nya Charles iwacho na ne saniri weche nitire mosepogore koni kod kocha naneno ka oganda ogolo pachi gi moloyo oganda magene johera magnasa kata supporters magnasa kage wacho ni ok gine ka gin kod geno e yore mag doho okang'eyo ne iparo ni wach gima paro ne olalo geno gi en higa mar 2013 ne gidhi nyimdo gi wacho ni duoko ne omegi e dakika matin miwuoro to wachno ne en wach mapek iparo ni sani ripogruok nitiere kanye to bende ginyalo bedo kod hope kata geno gi doho anyalo wacho ni gibed gi geno to gima dwa na wachi ma nyalo gologo kaka pacha debe ni ane mana dhi timo case kata ane mana dhi doho sani ne koro kadhi donjora e weche mang'eny kata mag governor kata ka gino affect MP kaka gino affect senator kaka mbunge machalo nade gino affect no nikech gima sane jonasa koro nego ketie wangi en presidential results gimomiyo ker Holland ni moyo
to mondo gitim mano nyaka koro giket weche matin ahinya nikech ng'eyo Jeff gini dhi tim bang' ndalo 14 to seche miyalo kes cha bende ng'eni ng'ato ka ng'ato imiyo thuolo ne to ka jo wakinde odhi oyawo pachgi modonje historia mang'eny mokwongo odhi okawo seche mang'eny kata moketo historia gang'o to miyo sa dhi ng'adi or chuni ni koro dakika mogi koro iwacho gik point ma important monego ichago koro iwacho mapiyo nikech time bende dhi timre nade dhi rumo an kade an gin adhi keto pache gik matin sana. One, if at all there was any technological hiccup, kata weche mag hacking, kata interference with the database or genuine results, abro wacho to why didn't they not comply with what the law demands? Results manilando kata form 34A, form 34B pok no chopoka. Get on result manu work from where? Because the law is for you to declare it. It must and should be accompanied the form 34B. Mano ne okotimore. Kura keto ne court. Kadiponi mano ne okotimore. So how could that have had an overall effect on the final tally? Awe mana chaka dhi wach machielo mar ariyo. Ka kweno no tim to form 34 the actual gima returning officer from the constituency nikech ing'eyo do no ng'ado ni gima lande constituency ema nyaka land a national tallying center kuchoko ne obeni kwene kuching'e ne lolwe polling center ubira 15 kwa medo gi Victoria polling center gina 19 to be kwa medo gi be gero 19 adier ni gina 19 yes walande ni owuok 19 to ka wadhi walando gima wanena nena morno moa SMS ikia koda simuno ng'ate ma ore mo is not ng'at mano bedo ni onego bene tema ng'o onego bene ne lando duoko to ka form chapoko biro to ere ka kise verify me authenticate ni gini ena ng'o it is correct nikech chik wacho ni the results at the polling station must be accurately collated. Once you collate it correctively, ekawe tikwane tikoni mane duoko. Mano benda adhi yakone oyo. Kama ne okotim ma bende nokokwan. To ma bedi poni no dhi oketho gini. Then more importantly, gigite the riding factor. The riding statement monego bed gigite. Any did it affected fundamentally the will of the people? Because participating in an elections and ratiro marja Kenya, so you express your will through that democratic and regular elections. Machalgi mane watemone. Koro waketo gik mokade kata ng'wen mapek to wawacho ni gigi mai kaka gigi no affect the will of the people. Koro kot ding'eyo koro gi balance the will of the people or the interest of technology. Ni winjo wakata the European Union observers ne wacho ni let us not blame technology or talk about hacking, because Kenyans must have a trust in that process, and technology can never be a replacement of trust. It means the trust monego kungo chakre jiyo yie ni gino ne kare. To ka the moment moganda wacho no oyo gini na okwaneno kodhi kare. Okiringi dhi wach ni technology ni mano internet no dok piny, internet was not stable, there was hacking. Nikech kwa dho wadonjo too much into technological issues, mag cyber crime ango, then the court biro ng'iyo chik to oyo to chik ma wan go wan to kama wantini wan gimonego wang'ien mage. Koro kwa jo NASA odhi oketo weight mang'eny weche mag technology. Mage ka mwadhi keto court gi gik mang'eny mapek mwadwa ni gidil at the same time to judges bende dhano. Inyalo ga koro keto gik mang'eny nikech bende ok inyal yie ni ne giduto ginyalo understand hacking, ginyalo nge internet fluctuation or whatever. They want to deal with the law as it is. Apply the law on the facts and evidence presented before them and make a finding. To finding no mondo wate maber koro jo NASA nyaka neni gigi giketo gi gik matine moloyo to giwuo on the will of the people. Gino affect the will of the people nade. Mane how e kaka inyalo invoke the raw emotions to the judge. To kuywagruok gimoro lak niyo otimna kama joga otimnegi kama. No, the will of the people.
mane gima mane wacho ne kodhi godo nyimne otin kod adieri duto ne samoro duoko nyalo bedo makare. Duoko nyalo bedo makare. To bende wan gi yie kwa ng'eyo do kaka en. Yes. Gin joma overly competent. So we believe the competency mage and the experience. Emomiyo kata an kama bede kane an gi a lot of confidence the Supreme Court. To gima nyaka bende wapenji kaka okil kama loke ni duonde machalo kaka dogi ni gin duonde mongere kaka independent bodies. Ma bende oganda wacho ni okunego bende gibedo ng'ato interfere kodgi kata bedo mana ng'at machalo nade. To oganda wanitire kod luora winjo ka jomoko wacho ni magi gin bodies ma bende nyalo wuoye gi ng'ato. Iparo ni mano bende nyalo betie. Jeff, gimana ni jo kongo understand the concept of judicial independence. Yes. Does not mean the three arm of government does not have a relationship. The constitutional theory mar Kenya is a partial one. Partial in the sense that it were only arms adek gikagitiyo magi discharge their mandate. To give wuoyo gi pimo wach. Pimo wach gi judiciary is not going to tell the judge or to ask him nito iparo ni case ni kwa kiluti nyalo judge nade. No. Any cut these other arms of government otimo gimoro. Executive otimo gimoro. Legislature, parliament, senate, otimo gimoro. All these actions can never escape judicial scrutiny. The judiciary relate kod gimana ng'eyo ni yawa to gik mutimo gi be utimo gi kalure gi chik nikech ng'ama interpret chik maloke en judiciary. Joma lose en wabunge e parliament gi senate. Ng'ama implement en the executive. Gima judiciary ng'eyo to sama ne dhi timo elections ne ma is a legal process. Voter right mara voter beni miyo gi environment kaka chik dwaro ni gini must be transparent, free, fair, democratic and verifiable. Beni ngiyo mano, that is the work of the judiciary. But gima osebitimore in the past any jo siasa magwa kata more importantly jo manie serikal samoro se temoga ni mondo gi ket kok gi bendo chako bedie yi arm of government machielo ma is independent cha. Yes. Mondo gitem ni mondo gi micromanage or gi try to influence or to control or to direct the thinking or the reasoning or the actions of that other independent arm of the government. Kore momio the concept of judicial independence. Yes. Mawasebedo godo, it has been very elusive. E Kenya karka okwanyal wacho ni do osebedo completely and actively independent. Nikech nitie duoko moko mosewuoga do makata ordinary person ni karka to chik ne ni kama to mai gima ne makosa temre kane do nego golie kama. But ni do is arriving into a different decision. Yes. But an gigeno ni do osetemo kete okang at least to inspire confidence. Majo Kenya ni at least ogin so open and they are not so much vulnerable to political influence and directions. Ma oganda kikbedo kod luoro mara. Oganda kikbedo luoro to mano boko nyiso no oganda oninde. Ji oket wangi iluongo ni eternal vigilance. Wabed vigilant mondo kadipo ni nitiere kido moro mwaneno kata nitie judge moro kata judicial officer moro manitie wach moro manie mbele ne to joma dipo ni osike wachno waneno gini kata wini wedegi mogunti kaka giromo kata gipimo wach. Mano nyaka koro ji chak raise eyebrows yawa to momanga yalo ne Jeff. To ngane mutwe Jeff to nyo wanene gi Jeff otieno kama chalo kata owinjo ka ngane wach noore iri. Dipo ni gini nigi relationship gi wach miwacho kata case miyale Supreme Court cha. Mano mo jo Kenya must be vigilant but wabeduru gi geno. Yeni no kuoi Jeff kaka maja Kristo. Ye wanae mamondo kuo wane waketi yie ni gik makare biro timore. To gik makare nyalo timore mana ka jo wabende makoro dhi ma jo Kenya keto mbele ni ng'iyo mondo lunegi wachno. Gimbe gibed serious gima gitimo. Kik warengi wabed gi rikni wadhi do ang'elo ang'e sheria chik wacho kama then wadhi waketo weche mang'eny mwadonje wach governors wadonje wach MCAs wadonje wach mbunge kaka governor makuo loki ne chama ne koro gino affect no governor ka governor mano lose kata obed mana marwa gen bende gin gi thuolo mar dhi challenge gino koro ka technology moro no medo governor moro kata mbunge moro case mar dhi ka mar president akwayo gi kenda hombogi kigidhi gi wuoye kaka gino no bedo spread mo interfere gi MCO interfere gi gine mano we will lose focus ibro chalo ngama lao mwanda
tidhi neno nyakech kamiel kamoting'o iwe aidha miel tito ni golo mwanda maduong' maromne ilawo mwanda Jeff omera to kapok imako mwanda aidha moro wuok kama iwe oting'o mane koro ng'wech teri ir aidha koro let us not lose the sight of the antelope for a dancing squirrel wabed focus ni mwanda en ni duoko mar yiero mar ker ne nigi problem to problem go gin achiel ariyo adek ok kata mang'eny kata fida video bed matin kabisa word on word and exactly mano to main kola dieri duto ne kamano timore kamano to onge luoro manyalo bete ko timore kamano onge luoro range maber mawachi ni oyo kaendi nitiere makosa kata watem kamae nikech ngene kiwacho gik mang'eny to nitie kamoro miwacho marach ng'acha nyalo dhi hide ei morocha we will gi maber monego benie mo pick out to nikech idhi keto gik mang'eny miye thuolo bende mondo kata ka ng'ama ne ok independent to yudo gimoro dhogi odhi okiere donje moro membo hide ni ma to nokonego kel to kwa keto very brief and precise mwakoni ma gima to mai kaka gini o interfere gi the will mar oganda geno mar oganda mar yiero gi gima ne gidwaro mai kaka gino oketho gino kata in mana judge mo akanye Jeff tibiro neno ni ma ka koro jogo kama waketo na lo madwa ponde toke mondo mi atam gi ratiro mar geno mane yo mano kende yo ageno ne na sanitire kod iluonge ni neno evidence jo ka wanacho ni evidence mabiro determine to bura maotere nyimdo mar supreme ni biro bet machalo na mano angeni ka onge to bura wanyalo bedo go mana kaka wacho ni en bura ma iwacha to onge kuma nyalo dhi inyalo bedo gi neno ka wacho ni gionge neno gima wacho ni neno gin go to neno ma gin godo no kigidhi gikete gi wachi gik mang'eny gitigi neno no to gi narrow down Jeff magi ma highly sensitive to hopes ng'eny kum jopiny goganda kiwacho ni ji 100 million 7 go kura ne moluo Raila Amolo Odinga gi National Coalition ji 1 million 7 mag oganda mang'eny malich koro jogi nigi geno e gima idwa timo koro miemo miya kwayo ang'ado ne girieko kaka jalony mar weche mag chik ne kidwa timo macha to neno in go wuoye gik matin ma ekawo neno ni tiketi e wiye tikawo chik tiketi e wi neno nini tiketo joka gi tich mayot to kidhi in gi neno bate inendi ni itimo neno aduwa miriambe neno dong kata mana neno mar liete gi ng'ato chako maber mowacho kaka ne girumo gi ng'ato e sikul kaka ne gitiye reru kaka ne gidhi e second world war to iye kanyendo chako dhi oriambe neno momed gik moko moketh neno koro ng'ato nyalo ketho neno koro neno ni kik giketh neno akwayo ni kik giketh neno nikech neno nodwa kethore mwaka 2013 cha emomiyo ne yudo ka kata judgment kata koni one medicine but judgment wabro mi bang'e nikech ne gidhi giwuoye gik mang'eny kabisa though mago bende ne gik maricho but for the purposes of that litigation gima noter kacha ne ok onego dhi yawe maduong' ahinya ma ng'ato nyalo dhi ringo ponde tok chik moro matik godo nendi cha koro momiyo akwayo gini gibed focus giwuoye gik matin kabisa tin kabisa to gitiko wachno giwuoye gik matin kabisa erokamana ahinya Charles Omanga wakili ageno ni kamoro amora ma oganda wa yudo wa imbende inosiep James ageno ni mago weche masamoro kiwacho gi kaendi to bende gichopo ne oganda machalo kamano Charles kwadhi mapiyo piyo wadwa mondo watieki wach mane minyalo wacho kaluwore kod crackdown mane bende idwa ni mondo timni duonde moloyo makedo ne ratiro mag oganda machalo ga Kenya Human Rights Kenya Commission on Human Rights kaachiel kod manero mar Africa ginyalo iparo nade Jeff gimada na wachi that was the gravest mistake prayed the auditor ni miyogi KRA golo negi request ka complaint osebedo raised you direct those who are charged with the investigation to team nonro ne do team ye nonro omiyo malingling moro ne jogi chal ni pesa ogitiyo go maber kata nitie tim moro marach magitimo mopogore gi ma sirikal no oketo negi ni mondo gitim dhi udonji kanyo tim nonro to in ka barua Fazul Mohamed ndiko ochalo ng'ama koro is the director of public prosecution is the director of criminal investigation is the government is the minister for interior is directing go and arrest freeze is even directing the governor of central bank freezing of account is something that is undertaken after investigations but in isolated events minyalo yie ne mondo freeze and there is a lot of apprehension ni ng'ani ka okwadwa block pesa ni to nyalo gole piyo piyo to ng'at mi penja ni kelnwa record gi
okidhi raid. Emomiyo en gima quite unfortunate, and I'm happy even the government has regretted and the CS for Interior oteko barua ni weuru gino wamigi ndalo prochiko mondo giduokie duoko ne to kage kato notimo nang'o. Aparo ni mane e kaka bed, but it was a big mistake. Charles Omanga, wachni mogik ne oganda. Wachna mogik ne oganda nyalo kwenye kwara moga juang kamora mora magintiere ni wabeduru mos, wabeduru gigeno, wabedu oganda warit luorwa mano wasebedo godo. Pod wan gi geno kendo wang'eyo ni weche biro bedo makare. Akwayo oganda mag jo Kenya bende maneno wamo kata oganda mag jo Kanyanam kende ni wabeduru gi kwe. Wang'eyo ne pinywa nigi weche mang'eny, but weche gi eki osebedo e duonde man gi thuolo mane wamiyo thuolo kikateba ni mondo dilnwa gi weche gi eki. Oritu masane Nyasaye nyaka chieng' machielo miwa thuolo. Erokamano Charles Omanga kuom chopo studio kendo ni kwa chako luongi mondo mi warang weche matinyi me kone kod koche nyimdo. Wabro luongi mondo mi wang'eni to tut mar wach nyiri kaka obro medo dhi nyime bro bedo e yo machalo nade. Jafolo bag kawuok e Lodwar TV kuku.